Mae e most requested video nikech ji mang'eny nyoche gombo neno kaka go abal. To nikech sani weather rach, ayudo ka an gi videos moko e gallery masega record ka go abal. Koro mae tatang'onu mana mar warm up mane watimo matin to en public pool kendo ji ne ng'eny kabisa mano kanyal record videos mang'eny ka go abal. To kata kamano, ayudo ka an gi video moro maler. Koro mae was a private pool kendo inyalo nene en e bath ocean kanyo bende pi maduong' malach. En a private pool koro manyiso ni en kama ji ok ng'enye kendo ji tin kabisa. To nayudo ka record video ni kano ka ng'eyo nudhi dware lakini nikech koro dware koro aneno ni mondo aketnu godo. Uneno kaka en kama ber kendo pigno be ler kendo pool no be is well maintained. En kama giketo maler kama ji nyalo chieme kata methe be not machalo ka gibod lum no. Joma dwaro abula, joma dwaro metho, gik minyalo madhi ero ni kanyo. Baby pool be nitiere kanyo. Koro aikora mar dhi. En ani ing'eni ni kisebudho be nego abal seche ma kore kidhi donje pool to nyaka ikuong ilim pi mondi. Koro ema kilimo pi ichako donjo gi baby pool kocha chako iluongo kata ni shallow end. Mae koma ng'eny jomokia go abal jobudhega. Kidhi e pool tibiro yudo ka yo shallow end kono ji ng'enye baby pool to koro mar nyithindo nikech shallow end kanyo pi thany thany kendo en kama inyala nyala bet kiyueyo. Lakini nitiere jok maboseng'e go abal kabisa moloya gin gichake gi e deep end. An to ahero go abal to ok nawacho ni an jago abal mathiring'inyi. An katikati ok arach ahinya to be ok aber ahinya temo. Koro nikech kore kachako pod ok anyal dhi e deep end mondi nyaka akuong atim warm up matin kanyo mondo ing'e kaka pool chal nikech ma en pool mapok nabetega nyaka nene koro akia no tut maromo nade. Koro ero neno ka koro aome gi e deep end kaduogo e shallow end kaso kisechopo kama thany thany to bibo neno ka bal koro ok mit koro ichung' achung'a koro iweya. Abal mit ka in yo deep end kuma pi ng'enye ma pi dhi ka imi mane mit abal. To shallow end koni to mana jomokia abal ema yueye. Koro ajaome ga gi deep end koni kaduogo e shallow end to lure. Nitiere pools moko ma be deep ahinya. Nitiere man 7 feet, 12 feet, 9 feet, 8 feet, 7 feet. Koro ing'eni lure gi pool. Koro ing'eni ka pool be tut ahinya to ok ahero ga go abal e deep end. Lakini ka pool ber kaka mane ber aome deep end kaduogo e shallow end kue. Kamera ne manok oketore maber nikech ne onge ng'ama mako nago. Koro ok nomako nyaka deep end kuchocho. But naduogo a realize bang'e nokomako deep end ma kakimedo dhi mbele neno video ni tidhi neno ka make nyaka from deep end. Koro kanyo koro asetieko warm up stage 1 koro nyaka chaka yue matin relax kore ka ng'i anena ni kaka piny dhi. Seche mi relax kamano to be nitiere kaka en therapeutic. Iyueyo imorie chieng' matin kirito mondo igain energy. Nitie joma tiyo gi time mar relaxing ni mar chamo gimoro to nitie joma be relax. Kaka kawuono ok adwar chiemo nikech asega chiemo gokinyi koro ayueyo matin kasto achako aduogo e pool. Ero koro aneno kaketo kamera from deep end kidhi e shallow end. Deep end en kama ok inyal kata mana chung'e maber tir. Be kisechopo achopa tineno mana ka pi ting'i malo. Pi ema koro miyo i float. Floating yot e deep end. Lakini kapok ing'iyo gi go abal ahinya to nyalo chandi kendo nyalo chachi kabisa. Lakini kiseng'eyo tibiro yudo ka deep end ema goyo abal mit kabisa nikech pi koro ng'eny. Koro pi ng'eny to pi bet tut moloyo shallow end kochacha. Koro kanyo inyalo ome kidhi. Pigni en pi maler kendo pool ni en well maintained ma kata kigado to kiwinj marach. Koro nitiere styles mang'eny mag go abal to nikech nasenyisou ni an ok an professional jago abal. An agoya for leisure nikech koro en gima ahero
to I enjoy. Koro styles mag go abal ok udhi neno kae mang'eny. Nying gi be ng'eny tabakia kata nying gi. An agoyaga abal for leisure nikech en gima miyo atimo exercise kendo kasetieke tawinjoga ka denda ogonyore to mind na be awinjo ka en relax. Koro nadwaro ni mondo atang'nu kaka pigni, tut mar pigni. Eri neno ka wuok e shallow end kuchocho, eri abiro mos mos maning'e na awuotho e pigno mondo unena nena tut mar pigno. Kendo pool ni to ok tut ahinya, en aena nyaka 8 feet kende. Ok en pool matut, eri neno ka koro oima, kaso kanyo koro kisechope to pi koro ting'i malo, koro katitemo nyono piny to ineno mana ka pigno keli malo, koro ok inyal nimo e yo mayot ahinya. Koro pool ni en pool ma aparo ni kata ng'ama chako ok nyal luoro goyo abal nikech ok otut ahinya ka pool moko masega goyo abal. En naneno ka bet ober, en friendly, joma nolose maber mok tut ahinya. Koro kaka useneno tutne no, koro wagouru abal matin. Eri neno kaka koro adhi, omera chwado pi no be seche moko mitga, owang'oga mana iji ka in e public pool nikech seche moko ng'ato nie toki, jomoko nie bathi koka ng'ato chwado pi. Koro ka un e public pool to koro tiendi go inyalo anyala ginene, ok ochuno ni nyaka ichwade kamano eka igo abal. Tiendi go inyalo anyala yungo gi matin ka in ei pi to pod ibiro mana move. Alafu gima nyaka ung'e ni seche migo abal, kuom joma pod ok ong'e go abal kata joma oluoro donjo e pi, seche ma wiyi nie pi tineno ei pi mondo eka inen kuma idhiye, ok imi wang'i. Koro kokidwar neno e pi to inyalo learn floating kokiketo wiyi e pi, mano be nyalore, mano be inyalo timo. Lakini sama wiyi nitiere ei pi nyaka wang'i nen mondo eka inen kuma idhiye, kata koro kichopo kuma pool ogike to inyalo neno. Koro mano be seche moko ajatimoga mar nindo katoka, akia ni iluongo style ni nang'o, joma ong'e go abal tang'e ni koro ong'eyo luonge, an to akia nyinge. An magi gite gin agina gik matimo atima for leisure. Kadhiga kamoro amora mantiere pool, kata en meeting wadhi e hotel moro mantiere pool, an nyaka adonj e pool kata watieko mana sa adi, nyaka adonj e pool matin kata ka en dakika 10 kata dakika 20, nikech ayudoga ka pool it is so therapeutic kendo miyoga a relax maber kabisa. Koro mae atimonu request kaka nyocha uwacho. Koro ka nitiere videos moko midwaro aina gi to pod inyalo wacho, kata ka nitiere type of videos mudwaro tinyalo wacho nikech content aloso for my fans. Ero uru kamano.